Kenya baba ni wa Nairobi kwanza. Na ndio hivyo mumeamua kama kina mama wa Nairobi wa chama kikubwa zaidi, chama cha ODM, kumwombea baba kabla ang'atuke aende Africa Union hii Saturday achaguliwe kama mwenyekiti wa Africa Union Commission. Mungu amekupangia kitu kubwa zaidi. Sisi tuko hapa tunakuombea. Tushakuombea na tutaendelea kukuombea ili upate ile nafasi ya kuchukua Afrika. Saa hii Afrika iko na shida nyingi sana. Lemo kikrum kawuono. Wadi nyime gilemo ne baba nikech gimakiny wakia. Nitwala muni kaka mine. Ni Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyasaye maonge akwede. Nyasaye puo chop gi baba mabeto miye loch mar pinyni. Dudolo nokawo thuolo mar pedho Odinga lwet Jehova kendo ne gimiye gi lweny mag Jokristo kama oting'o muma kod luth. Ka bende ne gipidho joma noyuoro chiemb chuny. Mano en lug loch mano mi Musa ok inyal dhi e kedo ka onge luth michwadogo jasigu. Nyasaye mondo rit choke Amolo, Nyasaye mondo rit choke Ida, Nyasaye mondo rit choke Amolo, mana kaka nogwedho Abraham digni 80. Amolo bende ogwedhi mondo lochne orit pinje jorotenge, mondo wach Timeo ochopie wang'e. Ogwedhi ndalo duto higni gi higni. E thuolo mane omiye mar twak kod jogo mane nitie nyasino, Odinga nolero ni mana kaka jadwar to en kod geno ni odhi nego lee. Naenda kwenye kinyang'anyiro sio? Sivyo? Mimi nina hakika tutakienda pale kwa Mungu, kiongozi ya Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Tukishinda tumefaulu, tukishindwa tumefaulu. Sawa sawa. ODM. Sisi ambaye tumebaki hapa, kazi yetu ni kuombea mazuri, Mungu amsaidie apate hiyo kiti ambaye anataka. Na akitaka si yake binafsi na bibi yake mimi, lakini ni ya Afrika nzima. Odinga gino ni biro wuok e pacho kae machiegni ka ochomo piny mar Ethiopia kama yiero no biro timore e giko mar jumani. Odinga en achiel kuom ji adek malaro komno matendruok mar pinje Afrika mar AUC. Seche moro ndalo abich kende to Migosi Odinga ng'eyo kore ka bende obiro jakom mar AUC kata oyo. Migosi Odinga otiyo kod thuolo mar koni apisas madito mag duond bura mar ODM none ni duond burani odhi nyime kod tiyo tije mar keto piny owacho tesre maonge min kana matin. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi County. Mana kodong ndalo machuok to jotend pinje mag Afrika dhi timo yiero mar jakom manyien mar AUC madhi kawo kar jakom masani Musa Faki mar piny Chadi. Penjo osebedo kagudore kindo ganda ni lemo mar AUC ni jakombe tije nang'o to gin ng'agini mano osebede e komno. To gin ber mage ma komni birogo. Jafo mar Otembaga lokolono matut mag lemo mar riwruok kuku matend pinje Afrika AUC. Geso mabiro tarik 15 dwe ni dhi bedo odiechieng' mar atipe piny Ethiopia e boma maduong' Addis Ababa ka ema kuku riwruok mag pinje mag Afrika biro luto mbulu ne lemo mar jakom AUC to kod kombe mamoko. Nyaka sani ng'weko mar AUC ni amede e Raila Odinga mar Kenya, Mohamed Yusuf Ali mar Djibouti to kod Richard Randriamandrato ma Madagascar. To gin tije mage majal ma en jakom kuku mar tend riwruok mar pinje mag Afrika AUC ni godo. E oboke mar Ramogi TV chwe wang'e oyango ni jakom mar lemo no nyaka koro gol chung' motegno mar AUC to kod dwache jakomno bende nyaka liek paro kendo pedho ne kuku mar AUC mondo time lalruok matut e yo makende kanyakla. Bende oketo winjruok ma ochopie kod kuku mar AUC jakomno ni kod ting' mar tayo tudruok nyakla kod agenda mag AUC e jiwo chenro mag riwruok mag tend pinje mag Afrika. Jakom mar AUC bende konye choro dwach tend riwruok mag pinje mag Afrika kanyakla kod golo chung'
makende mar AUC to kotayo bajet e kin mamoko. Jakom mar AUC bende konye choro dwach tend pinje mag Afrika. Eka kindego bende ogolo chung' makende mar AUC mar tayo bajet kanyakla kod mwandu mage. Lemono dwaro ni ng'at mobede nyaka tud chenro to kod ochumi mag jokanyo. Owinjore riti kendo riera tich chwech mag jokanyo. Afrika ne ogoyo kanko wuok e riwruok mag pinje mag Afrika OAU nyaka riwruok mag pinje mag Afrika mag AUC. E kendo jokanyo ne oneno ni ber mondo gibed kod kuku mag tend pinje mag Afrika medeno ni Commission mar AUC. Jok mosebilo lemo mar jakomno oting'o Amara Esi mar pinyno mar Ivory Coast kowuok higa mar 2002 nyaka 2003 e kinde mane timo lokruok mar OAU ka irwako AU. Amara ne omako lemono e yor kojolo. E higa mar 2003 nyaka 2008 Alpha Omar Konare mar pinyno mar Mali ne oyudo thuolo mar tayo AU kaka jakomne. Kowuok higa mar 2008 nyaka 2012 Jinping mar pinyno mar Gabon ne osele e kaka jakomno kuom thuolo mar higni 5. E higa mar 2012 nyaka 2017 jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika ne en Nkosazana Dlamini Zuma mar piny South Africa. Bang'e to ne wuod piny Chad Musa Faki mosebedo ka omako lemono nyaka ngeso mabiro. Jakorep Kajwang' mondo usi okale otuchi mar sandan to nyaka okale lew jakucho. Jokenya koro rito neno ka Odinga nyalo lochore ka luru momuomo sigol miyo yudh loch mar AUC. Walter Nyamaga, Ramogi TV. E log tich mar Ramogi, Nairobi. Jalar kom mar Commission mar riwruok pinje mag Afrika Raila Amolo Odinga wacho ni weche mag ndicho kachiel kod lal mar oganda oyaye nyaka koro rume piny kae. Piny Kenya kae Nyato Odinga mane lose kinde alam mamano bag mar kete lwet Nyasaye kochomo tielo mogik e ng'we Addis Ababa. Olero ni weche makamago sechido nying Kenya kendo nyaka koro tieki kod piny owacho. Maka Odinga ne loso e kar ma Bomas of Kenya odiochieng' makawuono. Hii mambo ya kuteka watu nyara, kushika vijana na kuenda na kuzuia na kuua mpaka ipishe katika taifa letu. Hatuwezi kuvumilia kamwe watu wanatekwa nyara hovyo hovyo. Hawa wote ambao wanateka watu nyara ni watu gani? Ambaye askari nasema hawajui. Kama askari hawajui, haiwezekani kuwa na polisi. Tumesema mambo ya abductions ikishe katika taifa letu. Ikishe. Shetani. Asante. Kura Mgajwang' wan bende wariwore gi oganda mar kwayo ne Raila Amolo Odinga hayo makare kinde gi bende koro dhiraro komno mar tend AUC. Wadhi mbele. Riwruok mar pinje Afrika ma ugwe kod pinje mantiere Afrika ma milambo diriwore e chuga put mabiro konyo nyawo kwe piny mar DRC. Magi oyange ko jatend pinje Afrika ma ugwe mabende en jatend piny Kenya William Ruto e kind lokruoge makoro keti etemo nyayo kwe e lweny madhi nyime e piny mar DRC to kod Rwanda. Simfrozo Kinda ni giler. Jatend piny Kenya William Ruto norwako wele kar jot mare okinyi makawuono ka thur mar wach ne en temo nyayo kwe e pinje Rwanda kod DRC. Ruto lero ni riwruok mar pinje Afrika ma ugwe EAC kod mano mar pinje Afrika ma milambo SADC dhi bedo kamoro achiel kendo chuga put mabiro tayo chenro mag nyayo kwe e piny DRC. Having two concurrent processes running parallel creates unnecessary competition, creates avenues for forum shopping, and many other things that undermine the ultimate goal of these processes. So we agreed that these processes should be merged into one. Apuno biro loso riekni ne weche mag choko omenda, neno ni mwandugo tigodo kare kendo tayo chenro mag kelo kwe pinjego. And number 3 is to focus on both intra-Congolese dialogue amongst the parties in the DRC and also in the dialogue between DRC and its neighbors, more particularly with Rwanda. Kopogori chuga pudno, Ruto bende lero ni ibiro yier jomoko ariyo
mondo med kwan jota chenro mag nyayo kwe kowuok e ng'at achiel nyaka ji adek. We are in consultation between me and my co-chair on identifying the additional facilitators so that we can provide a more robust mechanism and energize the whole process of mediation. Wenge koro rito neno ka jatend piny DRC Felix Tshisekedi kod nyawadgi mar Rwanda Paul Kagame biro yie bedo kod twak kod kweth mar M23 e temo nyayo kwe e pinje ariyogo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oromo kod jotelo mawuok e kaunti ma Kiambu kendo jiwogi mondo kik gichik itgi ne weche ma iwacho kod kweth maketho nying sirikal. E kinde romo makamano Kindiki onyiso mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni kik opar ni onyalo buogo sirikal. Okoni sani maino margi kaka sirikal en kelo lokruok ne oganda jo Kenya. Osingo mar chung kod jatend piny Kenya William Ruto ne ochopo singo mano ochiwo ne jo Kenya makata kamane mabiro miyo humbe ok bed malo to yie. Gachagua osebedo ka seyo sirikal kuom muondo jo piny kod chenro mag dongruok maonge. Ache threat, tuheshimiane. Nilisema ile siku ingine, sisi zote tuheshimiane. Kama wewe unafikiri wewe ni maarufu, ngojea siku hiyo. Sawa sawa? Ndio utajua kuna wanaume hii town. Unaongea mapema na madhret mingi. That if assisting the president to deliver on the transformative programs I have told you to make Kenya better, if in the process we become unpopular, both of us, so be it. Kwa dhimbele nyakoro mgajuang tendo bila hose oganda jo Kenya ni ema terogi kar tem. Kende machiwo negi asoya me ok en gima kare kito nyingo bila mbele ne gire magitelo e timbe mag mibadhi e thurka. Magitimore e romo mano gibedo godo gi duol mar EACC kama gitwaki okenge makare ma ibiro kawo mar kedo gi mibadhi e migawo mar obila. Ka jakom duolno Dr. David Oginde okwa oganda mondo mi oriw lwedo obila e kedo gi mibadhi e thurka. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ochako ayanga chenro mar timo nonro e wi yore manyalo kedo gi mibadhi masani okwako bad migawo mar obila manonro yango ni ema otelo e weche mibadhi e pacho ka. The basic objective of the process is identification of possible weaknesses, avenues, and loopholes for corrupt practices so that we can work towards eliminating them. We are here to help you, to assist you, to identify the loopholes, and to even share with you what can be done. I believe that we have a better future ahead of us. Kata kamano, tendo bila oseo jo piny kuom tero gi etem. Kendo bede ong'ala manyime mar miyo gi asoya ka gidwaro mondo mi se ogwang to ise ogweno bende. Realize every survey that comes out, we happen to be at the top of the food chain in taking bribes. Morally, that means that we are dangling at the food of the food chain, at the bottom of the food chain when it comes to morals then. But as much as we are number one in taking bribes, the $1 million question is, who is number one in giving bribes? Have we ever asked ourselves that very important question? The last time I checked, the giver and the taker are equally. Where was the line drawn then? Where the giver was lionized and the taker was demonized? You can't be caught in the very act of adultery alone. But who are they going to stone? The woman. So the question is, what happened to the man? But there was something else. Sin no more. In other words, don't be caught up in this sin again. So the fact that you are a taker and there are no givers does not mean that you continue taking. Obila dwaro mondo mi oganda ochimre tir gi doho. Pononi oyudi gi ketho kendo giwe mieno gi mibadhi. He said, don't take, and this one is giving. Nobody wants to be taken to court. The corruption of this country is as far as
taking bribes is concerned and giving can stop immediately. One, stop giving bribes. There and then. There is no officer who will go into somebody's pocket and remove money saying this is bribe I'm taking. Tendo bilo yango negi kore mardeno negi dino rode mag mibadhi e pachuka. Kadul Marie Sisio jiwo jatendo bila mondo mi chieng moro owera par makare kaka jal mano kedo gi mibadhi ma osebedo midhiero e sekta no. Every time you go to that police station, you don't need to start by introducing yourself. You know, I'm a neighbor to Mr. Kaja, who is the IG. You know, I'm a brother to the CEO, EACC. So you need to serve me quickly. This country remembers one John Michuki with great nostalgia because he tackled the tough things. When he said matatus are going to follow the line and you are going to wear seat belts, people laughed and said, my friend, what are you talking about? You know? But he did it, and many other things. So we talk about Michuki. Let's now talk about Kanja. Please, let's not be quick to corrupt our officers. Even when they have not asked, mimi niko na haraka sana, chukua hii. Haraka unaenda wapi? Geno kuro nitiere ni mibadhi moko ko sekta no biro dok piny kendo oganda bende okwani oikre tiyo kanyakla gi obila. Oganda jo Kenya pod medo mana golo paro mopogore kotenre kod okang' mayande jatend piny Kenya William Ruto kawo mar wito oko chenro mar goyo kogno jo piny madwaro kawo pande kata oboke mag wuoth mong'ere kaka passport e counties mayudre e tong' mar Kenya gi pinje maoko. Kata kamano jo piny e county ma Wajir osiro okang' makamano ka bende giwacho ni dwaro nitiere mana oni okang' makamano koyawo thuolo ne jonjore manyalo rocho arita mathurka. Wakenya wengi sana walilalamika ama walipiga nduru juu ya ile victim ambayo tumeondolewa sisi tukua kama wakaji wa mkoa wa Kaskazini. Na shindwa na governor wa Trans Nzoia alisema hiyo victim ikiondolewa wa Somali hakuna tofauti. Ama mhalifu, sisi wa Somali tuko tofauti na mhalifu. Mhalifu ni mhalifu. Mhalifu hana kabila. Anaweza kuwa Mkikuyu, anaweza kuwa Mjaluo, anaweza kuwa Mkalenjin, lakini wa Somali sisi ambayo wananchi wa Kenya tuko tofauti na mhalifu. So mhalifu hana kabila. Mimi nimekuwa mwenyeji wa hapa Wajir zaidi ya miaka 10. Jambo ambalo rais alifanya si mbaya kwa wenyeji wa hapa sababu wamekuwa kitatizika kupata ID. Lakini sasa ukiangalia kwa saidi nyingine wale watu wengine wa kutoka pande ile nyingine sasa ndio amewafungulia barabara ya kuingia sasa ugaidi na nini. Ndio sasa amefungulia kabisa. Ndio sasa wale watu huko wakikuja watakuja wajifanye wenyeji wa hapa na wanapata ID. Masharti mingi ambayo sitaweza kufikia yote. Masharti ambayo inaitwa wazee, watu saidi, special branch, watu wengine, watu tofauti. Alafu utajaza form, hiyo form baadaye inachukua muda. Tuoche malandre ema nonego ji mathoth e higa 2023 kipimo kod tuoche ma ok landre kalore kod report madul mar KNBS ma higani atamalo 43.4 mag tho duto e pacho ka nokel kod tuoche malandore kipimo kod atamalo 32.8 higa 2022. Simfrozo Kinda ntiere kod ler. E okang' mokwongo e historia mar piny Kenya e higa mar 2023 tuoche malandore nokelo thoe mathoth mayo tuoche ma ok landre kaka hinyo timore. Kaluwore kod report madur mar Kenya National Bureau of Statistics mar higa mar 2023 mogol higani, atamalo 43.4 mag thoe duto e pacho ka nokel kod tuoche malandre kipimo kod atamalo 32.8 e higa mar 2022. Ma keto piny Kenya kamarach ka tuoche mag kor, kaera, kute mag ayaki kod malaria emonego ji mathoth e higa mar 2023. E historia mar pinje, tuoche ma ok landre mosebedo kaka ngima ji mathoth kamoting'o kansa, tho mar del nyakonchiel kata stroke kod tuo mar sukari. Kata kamano higa mar 2023 no bende tuoche ma ok landre nonego ji atamalo 39.1 dok chien kipimo kod higa mar 2022 manonego ji atamalo 44.1. Kata bende ni kwan joma nowito ngimagi ne tuoche ma ok landre nodok piny e higa mar 2023 pod ji moyo atamalo 40 nowito ngimagi ne tuochego.
Migawo mar thieth koro jiwo mondo rid chenro mag geng'o tuoche kendo keto thieth e rang'iny mamalo mar kedo kod thoe mikelo kod tuoche malandre. Sifros Okinda, Ramogi TV. Komiti ma ochung' ne weche budget kod omenda e od bura mar Senate pacho ka kono piny owacho mar kaunti ya Migori mondo ochul gope mag jotim orak maromo siling bilion 1.7. Sema gavana ma Migori bende osingo keto kenge mag neno ni gopego ma osepuodhi ochul. Medruok mago mabende koro pok ochul kod ten kaunti ma Migori ema ne okelo senators mantie kamitino ma ochuochego mag budget kaachiel kod omenda. Kweth mag senators gi ne otele ko senatano ma Kakamega Boni Halwale. Senators gi mane oketo gavana ma Migori Cheliako kod apisas mage e migawono mar omenda e oringi maliet ne dwaro duoko e penjo abich ma oting'o gi omiyo gope ne omedore e kaunti ma Migori e iko omenda mar 2013 nyaka 2014 ma gope duto ne rom bilion 1. Several projects and several pending bills to the tune of 1.7 billion shillings that are outstanding. Okenge maten kaunti ma Migori bende keto mani gope ko chul duto bende achiel kuom penjo ma bende senators gi ne openjo gavana ma Migori. Kamiti ni mano bago twa kod gavana e achiel kuom magawa moro romani okawo malo seche 2 bende ne openji gimomiyo moko kuom gope osebedo kawo chakio mar 2014 kamoko manotim machiegni to osechul. You look at the status of the pending bill, and then you look at short-term and mid-term strategies to clear the pending bill. Every question has every response here as we speak. Parliament does not act on impulse. Documents that are normally submitted are subjected to processing and analysis by the office of the clerk. Gavana ma Migori duoko mare ne wani kaunti ma Migori oikore ma chulo gope duto ma osepuodhi. Twak ni manu maber kata kamano ok ni ochakore maber e kinde mane senators gi ne olimo gavana e apise. Gavana ni ma Migori Cheliako ne opogore paro kod senators e wach limo mokuom chenro mag dongruok ma otim kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Senators gi ne dwaro mondo gilim chenrogo mag dongruok gin giwegi ka ok otengi kod gavana ma Migori Cheliako. Wach ma gavana bende ne oramo ni nyaka koro bedi mondo en bende wuon oduok penjo obe senators koro nyalo bedo godo gine bende okelo pogruok e kindgi. The governor has requested us that he would like to accompany us, that he doesn't want to assign us officers. I'm also familiar with the standing orders, the Powers and Privileges Act, and also the practice of both Senate and the National Assembly. Ochilo ni wane kaka gavana ma Migori oikore ma duoko penjo mora mora ma otenre kod kata chenrogo mag dongruok. Kabili ne owacho ni sama senators gi ne wach ni kogo nyam chenrogo mag dongruok barua mane gindiko ka gibire kaunti ma Migori ne gilero ni mana wechego mag gope ema gidhi ng'iyo kende mok chenro mag dongruok. They indicated that they were coming to discuss with us pending bills. They did not indicate the venue of the meeting. They did not indicate in that letter, and I unveil it to you so that you see it, that they would be visiting those projects. For members of the Senate to indicate that they want to talk to officers without the presence of the accounting officer, without even prior indication of the projects that are being visited, I find it anomalous. Senators gi bende ne obedo kod romo kod MCs bund ma Migori kama bende MCs noyudo thuolo mar wacho weche mopogore opogore ma otenre kod dongruok kaachiel kod mago mag omenda. And I hope they don't fight us. We must make sure that all of you have the war fund. And must be respected and must be a place of safety to discuss the issues of our people. Kamiti ni ma ochuochego mag budget kaachiel kod omenda Senate e giko mar romo margi kod gavana ne owacho ne gimor kod thuolo bende ochiw kod gavana owuon mar duoko penjo mopogore opogore mane gintiere godo ka bende giwacho ne gidhi golo lipot margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakan pario koda bit nyakora mga juang bang sadik marutino chendo eno imore hero kamano kwa medo kete Ramogi TV wako yu mokungo kapo kwa yu ya singo kamo kumpachukaino kwa mwalimu Jael kantiere ko wino mano mar Kwino Primary School wacho ni entie kodwe chendo kata kamano gi wito nyathi maja gredo chiko
mano William Agwanga. Wagomos ahinya ne tho mar William. Nyasaye mondo miyo skul mar Kowino Primary kachiel kod anyuola gi familia mar William Mosahinya. Kenano kanyo Seth Odhiambo Jarusinga. Seth wacho kacha ni entie Kalu, wacho nege gi Jennifer gi Michael. Gimedo lamo ne Raila Amolo Odinga mondo mi weche odhi makare. Mama Sonko Mikae Kiloki wacho kanyo ni en gi wuon pare Kevin Adada. Wacho ni mibadhi to ng'eny Kenya, karabed ni obila otamore. Wacho ni ofuana ne osiepe ni kamotingo Mondi Odero gini jo hala manya toto kachiel kod min gi Benta kantie Kiambu. Endo bende ote mar Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entiere budho kaka pile kaeto wacho no kwa ber na migosi Raila Amolo Odinga mondo kanya sawo yie to yudi e komno mar AUC. Be ano kanyo ote mano mar kansila wacho ni entiere kod mano Jako Nyango Rabala. Weche gichopo ne Kabuoch North kaeto wacho ni pod omedo lamo ne baba Raila Amolo Odinga opako mine mag ODM kuom bago alam maduong' e boma Nairobi ne Raila Amolo Odinga. Nyasaye omed rito Ramogi TV erokamano ahinya kuom ote mare. Chieng' mwaka ntie Kisumu wacho kacha ni embe entie kodwa kaeto wacho ni osechope chenro chako campaign chon ohiu piny podo kinyi omwa Brano Mondi wacho kacha ni entiere Nakuru omora hinya gi weche gi kato Monica Kumu wacho kacha ni en bende lao mare en Nyasaye hotel ne Raila Amolo Odinga mondo bed jaloch yiero mar AUC en kodo nyagi ko Stephen Otieno mwalimu bora benane no kacha wacho ni en bende osechekini kaka pile lao mare en bende mondo mi Nyasaye ochiwe loch ne Raila Amolo Odinga. Endo Joseph Oyo wacho kacha ni entie Gwasi God bura Nyasaye mondo konya Raila itelo modwaro mondo miyo konye piny walemone wacho ni wan bende Nyasaye ogwedh Ramogi TV. Jeff Davison Marke wacho ni embe entie kodwa kaeto Faith Wuor wacho ni oneno waka entie Homa Bay. Ayano bende Calvin Sojuki wacho ni entie Bondo Usenge mano Butiko. Ayano ote mar Eva Dola DL wacho ni en Opoda Kagwambo Kanyamorite winjo lendo rokamana henyo. Nyango Beshte wacho ni en mwalimu kato wacho kacha ni entie Jogorod gi min na toto kachiel gi nergi baba to koro wala mone okao komar AUC duto nyakora mga joanga na tamalo procho gochi komar otegi duto la mone Raila Amolo Odinga hai makare kachiel gi Wodrongo wacho ni kaka pile entie Nakuru Nyasaye man malo koyie to babo kawe e komno yiero ni mabiro olemone. Oyo matin maino imore kikidhi mabor. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Aneno ka jitemtie kae. Kara ajet ni kanye. Kosentie gimoro ma eno chano timoka. Ntie gimarach kae. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. Human Ukola, they one code, a dalakan.
In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. Muthoni ndiye alipanga hii kazi yote. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu. Sahi limekanyaga moto. Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Doke didwar yudo wenda mar igalagala kuom ng'wono ma Yesu setimo, di *860*419# to Yesu biro gwedhowa. Ramogi TV e kar jowere te. Machiegni kendo nyakora mga jwang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jopiny ma Kabodho e sub-county ma Nyakachi county ma Kisumu onego thuond ng'ielo mabor ma borne nyalo romo futa 16 bang' thuondno ka achiel kuom jodak makono. Apisa mochung' ne rito lee mag bunge KWS nochopo kendo wang'o thuondno bang' yudo ripot kowuok kuom jopiny. Kwan mag ng'ielo ma osebedo kainene gwengego nyakoro mga jwang osemedre kaya chich nitiere ni en kaluwore kod liet masani nitiere. Jokanya sekta mar thieth osundo serikal ahinya kaluwore gi digni mar okwa mar thiethno mar SHA e twak motako duol mar jolony e weche mag chike ICJ kinde ma yawa yanga chendo mar afya bora ma bende okelo kanyakla jokanyo mopogore opogore mag riwruoge ma oganda. Gikoni lokruok kowuok e okwa mar NHIF nyaka mar SHA ne ok otime yo makare. Giseyo jod bura ma pacho ka kuom kalo chike mag thieth ma gin giwegi ok ging'eyo tiegi maler ka koro giwacho ni gidwaro ntiere mondo mi onon chike mag thieth maturka. I am sure all of you must have been surprised to watch our members of parliament appearing surprised about the contents of the SHA law. And yet they are the ones who passed it. We have a very serious problem with that institution. Because you can't be the ones who are supposed to scrutinize the bills and pass them into laws. And when they have become laws, you get surprised that the laws are saying what they indeed are saying you passed. So we need to address that issue. It's a serious matter. People at Treasury, people in finance, do not understand the uniqueness of health. And so a lot of times they end up allocating to health less money than health requires. You are detained in a health facility. You seek health care on the promise that the following services are covered. When you go to hospital, upon treatment, you are now told
some services are not covered. County ma Homa Bay oriwore counties mamoko hingo odiechieng' tuo mar ndulme piny mangima. E kinde nyasino mano bagi othieth ma Marindi e kar chung' od bura ma Homa Bay Town. Jotuo mag ndulme oywago nok mar yedhe magawo tuono ka kwede magiyudo kaka moko kuom pek magikale e kind oganda. Jafwambo Ali Abich nigi ler koya Homa Bay. E nyasi mane obagi osiptal ma Marindi ka chud bura ma Homa Bay Town madhi odiechieng' matuo mar ndulme piny mangima, moko kuom jotuo mag ndulme e kaunti ma Homa Bay ne ogolo ywak margi ewi nok mag yedhe magayo tuono kod weche mag akweda gwenge magiwuoke kaka moko kuom pek magikale e kind oganda. Levina Magambo, achiel kuom jotuo mag ndulme mano yuoro e nyasi madhi odiechieng' tuono, pimo kaka ok osebedo ne mayot kata matin yudo yedhe mag ndulme ka ok oni otiyo gomenda maromo 7,200 dwe ka dwe ka onyiewo yedhe mag ndulme to tich ma otimo bende onge. 2004 yedhe epilepsy namwanyo yath to pod nagora mana piny. Samoro be yedhegi ne tama nyiewo kech gin expensive. Kang'eni sirikal bong'eyo ni nitiere yedhe ma control gorwak piny ni. Kanyo akwayo ni sirikal ong'iye motegno. Abeje dweche 8 nyaka sani ahinyora. Pesa mayudo aseve to ka dwe rum adhi akawo kode yath. Ma opogore kod nok mag yedhe bende jotuo mag ndulme ywak ewi akwede magiyude gwenge magiwuoke mamiyo jonyuol moko pando kata nyithindgi mani kod tuono ka gikoni kata mana yudo tich bende tek mondo jotuo mag ndulme yud tich e apise mopogore kalure kod akwede magiyudo. Ji mang'eny pod opando nyithindo magore piny. To mae hinyogi sana. Kendo yudo thoth jo nyithindo man gi ndulme tek yudo madhi e skul. To kata skul no ka gidhiye mondo yud japuonj marwako nyathi magore piny tek. In janyuol kata ka tek idhi riembi kode dala mondo idog ibed kode dala kech ng'a dhi rite skul kogore piny onge. Seche moko yedhe rumo. Koro wambo wakwaya government ni koyie to mondo konywa. Okelnwa gi mondo kik wadhi marach. 2023 kanye mana chako go somba. To nokawo jogweng' nokawa ka ng'ama ok dhi somo nikech ne ging'e ni an gi jachien naonge tuoni. Koro nyaka gi sani an e form 4 Aluor Secondary School Agodei kendo adhi maber nikech jogewa ma Marindi ka gidhi kodwa mabeyo. Riwruok moko mar piny owacho mar MSF ema osebedo ka siro jotuo mag ndulme e kaunti ni ka gimiyogi yedhe kendo chenro ma kamano gitimo osiptal ma Nyalkinyi kod mano ma Marindi ka giwacho ni dwaro nitie mondo yedhe mag ndulme oketi e osiptende te mag sub county. If you are segregated, that you cannot attend very well your education, you cannot get employed, you cannot really participate in social activities, it is a painful thing for the epileptic patients. So we are here to assure and affirm to the community of Marindi, Nyalkinyi and Homa Bay Town to say we are going to continue working hand in hand with the Ministry of Health in making sure that there is availability of drugs, that the people who are taking care of patients who have epilepsy have undergone the right training to enable them effectively manage these patients. Apisa ma ochune chenro mar thieth e sub county ma Homa Bay Dr. Ben Otieno okoni sirikand county koro nego ket maino e paro jotuo mag ndulme mondo giyud thieth margi e yo mowinjore. Kik bed ni gin koro ojwang'gi oketgi kando ka gima gin jok ma koro oseng'adnegi bura marach ma ok gin dhano ma kawaida kaka dhano wetegi. Nitiere kuonde dak moko kaka jokarachuonyo, nitiere jondhiwa, nitiere jok manie suba kocha, jogi ok yud kony machal kamae. Koro gin joma hinyore. Omiyo kawuono maduong' ahinya ma daher wacho ni jotendwa mag county kwachako gi jatelo moluor Gladys Nyasuna Wanga, gavana ma Marwa, konya kwanyo gini kosekwanye kama to koro embe odhire mondo odhi e sirikal mamalo mondo sirikal bo kwanye gini. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa Homa Bay nyakoro mga jonga tenya county ma Mombasa kama jodak mawuok e gwenge mopogore county ya Mombasa nongo koko mar DAP mar tuo mar kansa chenro mano bagi kar chung' bura ma Kisauni. Chenro no mano tagi riwruok ma kendo jotuo kansa gatuno ne jogo moyudi kod tuo no chako thieth mapiyo bang' yangore ni thoth jogo mawito ngimagi nikech kansa gin mago ma ifwenyo modeko. Jo jawo konegi ler koya county ya Mombasa. Oganda mopogore e kaunti ma Mombasa ne juwuok oko kendo dhi e pim mar tuo kansa e chenro mane timo nono maonge chudo e od bura ma Kisauni Mombasa. Ma en bang' yangore ni oganda mathoth mawito ngimagi nikech tuo no gin mago ma ifwenyo modeko. Vifo 10 kila siku as we speak right now vinatokea kwa sababu ya cervical cancer. Na vifo 6
kila siku vinatokea kwa sababu ya prostate cancer na vifo 9 vinatokea kwa sababu ya breast cancer. Sasa leo tumekuja kufanya free consultation, kuwaona wagonjwa bure, kuwapatia hiyo investigation, kupima matiti kwa mammogram na PSA bure. Chenro no manita ogerirwok mar jogo mani kod tuono kachiel kod mago mosechango midendo ni Cancer Center for Excellence ne geto pimo kansa mar thuno mar dag nyuol kachiel kod mano mamako duong' joma chuo. Vifo vingi vinatokea kwa low and middle income countries compared to the developed world. Hatujafanya jukumu letu la kuwafundisha umma dalili za zile saratani, ndio iwapo wataziona mapema ndio waweze kuja mapema, kwa sababu statistics, tena takwimu zile zimefanywa West Africa zimeonyesha kuwa 70% ya wagonjwa wanaofika kwa mahospitali wanafika wakiwa stage 4. Stage 4 ni ile stage ambayo imetoka pale mahali ilipoanza, imeenea kwenye mwili, na kutibika mara nyingi ni vigumu, na vifo vingi vinatokea kwa hii group ya stage 4. Moko kuom jogo mane oyuoro chenro no gin mago mane ofwenyo tuono kapok olandore kendo yudo thieth mochango. Ne wayudo ka ji nigi luoro, koro wan kaka survivors ne wachung' wawuoyo kodgi to wachiwo example kodwa ni donge uneno an oyuda gi stage 3 to sani donge uneno ka an healthy. Koro ni yudo ka ji donjo the screening ka gin gi jingo. Ana nyalo mana kwayo ni ji mondo wuog oko mang'eny mondo miyo timne gi pimo mar wachi, nikech tuo ni osenya kende piny ma kawuono ni endi ohinyo dhano mang'eny, to ji ni kode to ling kode nikech luoro mosebedo kamako. Koro an pod amedo mana kwayo ni mano mondo timre. Mar ariyo, sirikandwa bende mondo wuog oko kabisa mondo tetea ne wach mar kansa gi yor thieth, kendo ka weche mag SHA manyocha pod chendo ka ginyalo loso mondo bed maber, apani nyalo kelo kwe. I'm a survivor also. 2018 I ended TNBC, and now I can say down the line 7 years I'm okay. And sidhani mtu akiniangalia anaona ugonjwa, but those who have it in mind will think that ule ni mgonjwa. So we are just coming out to create this awareness that there is life also after the disease, because after treatment life comes back to normal, and we are happy that people turn up at least kukaguliwa, ndio wale watakaopatikana tusaidiane pia kuwasaidia kupata tiba. Mageti morese chegi matuo kansa en achiel kuom tuoche makelo thoe mathothie moloyo e piny mangima. Ji mang'eny ok bi nikech ji mang'eny oluor. Gimomiyo giluor, gineno ni koseyud ni in gi kansa mar thuno kata mar nyuol, tayari gineno ni kore dhi tho. Sirikal wakwayo mondo jok man gi tuochegi uchung' kodgi ahinya, nikech yudo thiedhni ok yot. Kata pimo mineno wabiro ka kawuono iyudo ka en 1,000 gi wiye, lakini kawuono to timnwa nono. Kata kwa wuok wadhi chako yedhe, wang'e ni wabro chopo kamoro. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Tan migao mar teko Pionda yochako chenro mar keyo teko stima gwenge mag Mugirango, Nyamira kachiel gi Kitutu Masaba. Kano wuoye chako chenro no mosir gi duol mar Rerek, moyo familia 580 ne geno ni ibiro tudne gi stima ka kuonde pimo chai maromo 50 bende ibiro tudi. Telo mawuok e kuonde chung'od bura go kwa sirikal mondo ne ni mier duto yudo stima ma onge akwede. 620 million shillings has been put aside for purposes of electrification in this county alone. Hii county ya Nyamira, tunajua stima saizi is an essential facility that we should have. Ni kitu ambao tunastahili kuwa nayo kila wakati. Vile umesikia wengine hapa wanasema it's digital, mashule zetu zinataka hiyo. Hata manyumbani kwetu tunataka hiyo. Hata watoto wakati wanarudi kutoka shule ni lazima wapate mwangaza ya kutosha ili waweze kufanya masomo yao. Kuna buying center 5 kwa eneo. Nyanda za juu ziko 3 na nyanda za chini ziko 2. Zote zinahitaji stima. Katika nyanda za juu ziko na stima, lakini nyanda za chini hazijapata stima. Tafadhali na hao wapate hiyo stima. Asante kwa kuja hapa, kwa sababu sisi hapa hii kwa kijiji hatuna moto, lakini mheshimiwa vile anaingia tunapata moto. Na asante kwa sababu
Chako koyo machilo nyakurom ga jwanga singo ka opachwago kodumba kaneno ka David Owino mano kantire gweng ma Oyo Manaya Uyomino wacho ni entiere kod wachendo gi men gi Millicent Nyasembo weche gi wacho ni chopo negi eyo makare ahinya moro ahinya gi chendo ni mar oimore peno kanyo Auko Dibo kantire Ulanda wacho ni wang'ne to walamie motegno ne Raila Amolo Odinga oyudi e Guinea. Hilary Madala wacho kacha ni enbe entiere kodwa Karachuonyo Kanam wacho ni weche gi chopo yo makare Vi Mdogo to wacho kacha ni owuok otacho dala kae to Jared Owuor ntiere kumoro ni entie kod wacho ni olamone Raila Amolo Odinga oyude komno mar AUC. Eunice Akinyi wacho ni entie Kadongo Kabondo Homa Bay County kayiero ma Kenya kae erokamano. Gracious Amy wacho kacha ni embo kwane baba hawi makare wacho ni kik jogo go negi chabreta yo ma ok owinjore nikech okia ni onyadhi ng'anyo kanye. Haya, Florence Ketela ni kacha in bende wacho ni kanyo ni kwayo hayo mbene Jakom mano nyasemi kantie Bondo Town wacho ni Teachers Majared Center Academy duto ka umos magi odhiao makawuone chendo ni kaito be aneno kanyo ote mano mare Steve the governor wacho kata ni Toti Nyarmahana bende ntiere kodwa kantie Alego Usonga Oyugi Semo ntiere kodwa wacho ni AUC masane wachimo tir wacho ni siasa mamoko go bange hoyo matin maino imore kikidhe mabor. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ero nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Machiegni mago mag tuke Police FC otieko tielo mar 20 mag tuke adhula lig maduong' pacho kae thuolo mokwongo. Police FC nowuok amodhi nono gi klab ma Tusker nomako thuolo mar 2 e chung' timbe.